Jaod bura ma Suna West Migosi Peter Masara sani koro kwa Uganda mar mondo mi oket horuok mano endo mani mala ahinya sama bende koro piny Kenya orie yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Masara kane loso ne wacho ni ok en gino makare ma mondo mi koro josiasa moko ti kod jogo eko magin rowere e yore mago eko mag njore. Ne oparo ne gini sani endi weche mag siasa gin gigo mabiro kendo dhi kendo Kenya biro dong' mana kanyo. Kata kamano nomedo siro ma mondo mi koro Uganda obed ni koro dak mano endo e hera e kanyakla achiel e gwengego eko mag Suna West. Kanyo bende no siro kendo sidha ahinya wach mar go poro ne Migosi Raila Amolo Odinga kod Kenya. Raila Amolo Odinga kod mano ma en Azimio One Kenya. Wadwaro ni jatelo maber obed jatelo maber, ok ng'i dhot motimore nade moaye. Mondo mi chieng' moro kiyiero to ng'ato ok ng'i owadgi kata nyamin gi to ng'i a good leader. Aparo ni CDF ne ni mana tie higni 5 mokalo. Kendo ka is a very stronghold, anyuond opponent na ng'eny ka. Donge kamano. To onge ot kata achiel misiemo ni CDF nogero both in primary and secondary. Iwacho ni Masara ochayo josuna. An adwa yie ni achagi gadier. Kagero laboratory mimiyo achagi, to we achagi tagero ang'owa laboratory. Kagero office machal kamae achai, wawe achaji tagero ang'owa office. Kapuonjo nyithi Suna West gi pesa mar basari achai, weura achaji tapuonjo nyithi ang'owa Suna West. Kandiko nyithi Suna West tich e achai, weura we achaji tandik nyithi ang'owa Suna West. Okwanya bede piny e century ma wantiere ni ng'ato kawa beti to tongo ng'ato nikech ombulu, ni ng'ato kawa beti to ketho property mar ng'ato nikech siasa. Mano ndalo mane ng'ane ne jono kwanyo gore gi gor kato guda. But sama Raila Odinga dhi bedo president ni nyaka wabed joma civilized. You can differ e ideologies. To kunyal differ to an extent mutongo rugu beti to unjo ka ng'ata